In gi thuolo mar oro ote machuok e laini maro mar ote machuok 33600 machiegni nyinga Milton Ochieng. Chenro mar rwako jopuonjre grade mar 10 bedo gi ng'ikruok mar wacho ni ng'ikruok ma kamano biro kaluwore ni ne ok ota chenro mar temo ka chenro manyienno mar CBE ne nyalo tiyo kata oyo. Ma owacho ni de okonyo e kwepo midhiero ma somo no biro godo kendo rieyo chenro mage. Nowuoyo maranda e kaunti ma Siaya kama nokwayo sirkal ni kik dogi e chenro mar 844 to gikakre akaka gi midhiero mantiere mar neno ni chenro masani odhi nyime yo makare. What is bad is the way they implement these programs, because they don't follow what we told them about curriculum development. Particularly this one, they missed one big step. They missed piloting, the step of piloting. You don't go with a program like this to the whole country. You cannot manage. Do a pilot. And pilot will give you where to improve before you go public. But you come from the office and you go public. Look at that, just selection of this grade 10 children. Look at the mess. Now people think the CBE is a bad program because of the way it is implemented. But people who don't know what they're doing, they should have piloted. Change in education is not cheap. Maromo rowere gana 50 mantiere kor gwenge 27 dhi yudo sir mar omenda mar